Pakru tikora mugiro kama nanya kumkitira mungi TV ka une wangsai chenro maro mar duol kama dhigo mbaka kidienja re mokuongo wachuni weche mosebedo katimore pachoka kidienj mar ariyo wadhigo mbaka gi wendo modhial mabro bedo studio ka endi ben honorable Eddie Okech en senator ma Migori. Wadhigo mbaka mar budget gi siasa weche moko sewuok mang'eny kawuono wuoyo e senate kanyo wabro go kod mbaka ni tango mane timore to gin kaka jotelo gidhi konyo nango e wach mar nek mar rawera ma iluongo ni Albert Ojwang madhi yango ni mbaka ne mana daka matin mabiro ka wantiere ka endi gi Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Iyo kin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kuome owuon. Waparo ni gin majeraha ma oa oko. Jotelo manwa yiero makuru bada. Ripod jotim nonro yango ni Albert Ojwang manyocho tho e lwet obila nyocho yudo hinyruok kendo ne kod ranyisi mar ng'ama ne odeng' ute ma ok nino negore owuon. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamora mora. Why should that one happen on money but not on life? Jotelo kod riwruoge makedo ne oganda omedo keto liet ne jalup ogai mar obila mondo gwe tao kaluwore gi tho mar Albert Ojwang. Ogol machineries ge obi mondo meji omenyana ka. We will not allow, we will not condone, we will not and we will ashame them. Butni ne onene od bucho mabei bang' kane otame MCAs mokaboro donje od burano ka itudogi kod chenro mar dwaro thich oko e apisi jatend kweth mathoth. Ero kamano winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudo ni nonro motim ne ringre rawera Albert Ojwang oyango ni nyocho kale sand kendo moyudo hinyruok marach e wiye ka ng'ute bende ni kod ranyisi mar ng'ama nyocho ode. Jotim nonro oyango ni tho mar Albert owuok e sand manyocho kale ma ok ni nyocho onegore en owuon kaka obila ncha wacho. Jafumbo marwa Cynthia Onyango mi owachno maler. Bang' jopiny rito kendo pogruok mar paro betie mar ni en ng'a mabiro telo ne lakteche mag sirikal timo bero mar ringre Albert Ojwang. Gikone bero tim kendo duoko mar tho ne nyenyore lela. Kaluwore kod laktar Bernard Media ma otelo ne jotim bero abich e kinde timo bero no oyango ni Albert Ojwang dende onyiso adhonde modhuro e wiye mokelo chwer mar remo kendo kudore obwongone. Ng'ute onyiso decho kod teko mathoth katoke chonge kod lwetene bende ni kod hinyruok kod adhonde. Gima duong' ma wayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocho hinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Koro ahinya mano hinya ne wiye mano hinyre ahinya. Kaluwore kod laktar Bernard Media, Albert Ojwang nokalo e sand moting'o nyaka decho. Magi ok gin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kuome owuon. Kendo ni they are not self-inflicted. Manyalo kelo tho. Magi waparo ni gin majeraha ma oa oko. Kichalo majeraha ma samo nyocho goye. To achiel kuom gima nyalo bedo ni node pressure mano kete ng'ute ne ng'eny manyalo contribute ne tho mare. Wuon Albert Meshak Opiyo Ojwang mapok odok pacho nyaka nyocha obi buore owacho ni kaka wuoro odong' gi lwete nono. Olutore bugo matut kendo dong' e mudho mandiwa ka okwayo jotelo mondo rese yor manyo ratiro mar nyathine achiel kende. Aling'ora e bura ari lweta malo ng'ama owinjo ka wachi ni odonjo kuome. Jotelo manwa yiero makuru bada. Bende olero ni geno mare en jopiny, joked ne ratich oganda kod jogo machunygi ng'uon mondo chung' kode kinde ni masira omonjo pare ka openjo ni to en ang'o mane Albert otimo mapok notim. Gin kanye mae sa yuoro iwacho ni sama chandruok oneno
to wadu mobiro kuyo kodi kata wadu mobichung kodi sama inie gi lit mane wadu ang'o malich mowacho mapok ne ko wachi kuom jotelo. Okil mar anyuola Albert Julius Juma korka kore usingo tiyo machiegni kod migepe matimo nonro ewi tho mar Albert kendo neno ni anyuola Albert oyudo ratiro madwarore ka jokedne ratich oganda bende osingo dhi nyime kod sundo sirikal ewi tho mar Albert. Uchunguzi pod dhi mbele. Uchunguzi ni itimo gi riwruoge mopogore opogore kotelne gi IPOA mane riwruok mar sirikal. Then riwruok mang'eny bende nitiere ma ok mag piny owacho madhi mbele gi wachni. Wabro wene gi thuolo mok wa interfere kaka family gidhi mbele gi uchunguzi. Bang' mano koseyudore, kosetimore eka wabro bedo piny gi family mondo wa discuss ni koro gimane ma gidwa timo. We want justice for Albert Ojwang, justice for his family, so that we can ensure that Kenya is not a police state. Anyuola mar Albert koro ni kod thuolo mar kano ringre mare kama giyiero kaka anyuola kanonro to pod dhi nyime mar yango ler ewi thone. Bang' lipot mar bero yango ni Albert nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyudo. Penjo maduong' ni gino bila mage manogoyo Albert Tesendo bila ma Central kanyola to pod dhi mbele gi ywak kendo gikwayo tend migepe mochung'ne arita mondo tim nonro makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kar kano ringre ma City. Riwruok jopuonj primary pacho ka endi man miluongo ni NAT koro oro ote margi mar kuyo kotenore kod tho mar Albert Ojwang ma bende ne puonjo e kaunti ma Taita Taveta. NAT dwaro ni nonro tim matut mar yango joma notudore gi nek mare. Kwayo ma kamano bende ema nochwal gi jokedne ratich oganda mani Homa Bay. Ifi Nyakidi nigi ler mar wachni. Kaka yorno mar chung' kanyachiel ganyuola, riwruok jopuonj mar NAT nooro ote mar kuyo kod lit tok tho mar Albert Ojwang otieno mar tarik 8 dweni e Tesendo bila ma Central tok kano make kod obila e kaunti ma Homa Bay. Ojwang ne japuonj e skul moro e kaunti ma Taita Taveta. Kaluwore gi ote mar jagoro mar NAT Colin Soyu, onge ketho moramora madimi ng'ato wit ngimane e lwet obila. Wirani tij obila en chiwo arita ne oganda duto. Omedo ni tho mar Ojwang e lwet obila medo nyuolo paro kendo nyaka kete lai nonro ma tho mare. Kwa machielo, moko kuom jopuonjre mbalariany ma Pwani kama Albert Ojwang nosome nowuok oko mar kwedo kendo wito mabor lipot mane obila ogolo e wi tho mar Ojwang. We are saddened by what has happened. And to make matters worse, as youth, at the moment I can confidently say that we are living in fear. We live in a country whereby it's more safe to be taken by criminals or robbers rather than by policemen. Being taken by police to go answer questions is not a crime. People make offenses, they're taken, they go to the cell, they're booked, but being taken into a police cell and then not coming back alive, now that's something that's questionable. Kagiloso, jopuonjre go makochung' motegno ni bad migao mar obila nyaka tim nonro mapiyo mayango tho Ojwang, wirani onge yo mane onyalo goyo wiye e korot ma Tesendo bila en owuon. Upon investigations not to be done for years, but as soon as possible. We demand justice. We demand to know what happened to him. You cannot just tell us that he shook his hands, hit the wall, then unfortunately died. We need clear information on what transpired to his death. Tena tunahitaji kama wanafunzi wenzake na alikuwa among us, tunataka justice ipatikane. Si kwa mwanafunzi mmoja tu ameuawa hivi tunyamazie. Sisi tunataka justice. Ekinde mamago timore, jogo makedo ni ratich oganda e kaunti ma Homa Bay ochiwo duon gini mondo riembe tich jalupo gai mar obila Eliud Lagat mawachore ni emano chwalo ng'ur ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Ni mondo wakwer e yo makende ahinya ni ok en gima ber mondo mi jo obila dhi e dala ng'ato mamak nyathi ng'ato magitere sel e gikone to iyudo ni nyathino koro tho. Wadwa ni mondo wakwedi e yo makende ahinya ni ok en gima ber ahinya mondo mi otimre. Kotelnegi kod spika mar bunge la wananchi e kaunti no Walter Opio gikoni Lagat ema owinjore kauting e wi tho mar Ojwang. Nikech gima notimore en ema nyinge iluongo ni notimo gima chalo kama endi, nikech en ema nooro officers mondo bi otim gima chal kama. In fact nyaka joma noor onego bed ni osegole tich, ok mana joma ni Nairobi Central Police Station kende, nyaka DCI, nikech joma nobiro ka kao Ojwang gin DCI, gimbende onego ket gi thenge. Onge ng'atno manigi ratiro ma to deprive somebody's life, nikech ng'iya nena kaka warito pesa.
Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamora mora. Why should that one happen on money but not on life? Mamano be nyisa ni wadwaro ni police station nyaka bed gi CCTV cameras. Then mara de police officer ma biro arrest ng'ato nyaka bed gi tag mare, gi serial number manyiso ni identification card mare nyiso ni namba ne nadi. Ok wadwar wach mar police rwako nanga civilian. Gimedo bende ni jatend piny William Ruto nyaka wuog oko maneno ni ngima oganda jo Kenya oriti makare mana kaka ne okuongore kendo singo kane okawo telo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo tho ma coach mar rawera Albert Ojwang ka koro dwaro mondo yud ratiro ne rawerano. Jood bura bende ne dwaro mondo jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao kendo chiw picha mar CCTV manyocha ni e sel kama nyocha ogeng' ne Albert. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Jotelo mopogore medo kwedo nek mar rawera Albert Ojwang ka gidwaro mondo mi obila oneni otim nonro makare mar nyiso jopiny ni en ng'a manyonego Ojwang. Ogai mar ODM Raila Odinga oro mos mage kotenre gi tho mar Ojwang ka bende ohum ni nyaka sani pok oketie ler ni en ng'a manogolo chik mondo mi mak Ojwang. Odinga okoni Ojwang odonje listi mar rawere mamoko ma osewito ngimagi e lwet obila akoro dwaro mondo mi kelie lela obila manotimo nek makuchno. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotend Kenya Kwanza ma owacho ni okawo ngima jo Kenya mayot ka akoro dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Oseo sirikal kuom donjore sando kendo nego rawere ma osebedo kagolo pachgi mbui kata mana bang' jatend piny kwayo ng'uono ir jo Kenya, ng'uono mowacho ni wacho godiochieng' ka otieno to sirikal timo timbe mag mudho. E od bura kawuono, jood bura dwaro mondo mi jalup ogai mar obila ogwe tao kendo ochiw picha mar dedi kata CCTV mar sel e tesend obila ma Central kama nyonegi rawerano. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission. We want the recordings of the entry of Albert Ojwang to Central Police Station made public, and all the CCTV recordings in terms of how he was handled there, how he moved from the point of his entry into that station to the exit. Bende gidwaro mondo mi IPOA okas nonro kendo ochiw ler mar kama gisegike gi nonro no kaka yor neno ni oyud ratiro e wi nek mar Ojwang. As a mother and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. But we are not condemning all police officers. We are very particular about these officers who participated in this killing of Albert Ojwang. And we are making this demand as members of the Security Committee in the National Assembly so that these investigations can be thorough, so that these investigations can be impartial, unlimited and unhindered. Kata kamano, jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda noneno matek e lwet jong'anyo e kinde mano ochope kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Bensouda no ochopo kuyo gi familia mar Ojwang, gino mane okorwake gi jong'anyo mane seo sirikal kuom tho makamano kendo oseo gi kuom riwre gi sirikal chenro mar broad-based. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jotije ma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge mag neno ni jotije go chwal nyime lemo ka kindegi osechopo. E sechegogo bende ne gipuoyo okang' mar osekaw mar chwalo ngas mamalo jotije ma kwan gi romo 872. Jojuma nigi ler mar wachni. Choro jotich ma lengas mar tich na chiel kuom gigo eko ma jotije mag piny owacho ma kaunti ma Migori kuom higni 10 yando osebedo kadwaro. Moko kuom jotich yando osebedo kuom higni malo 10 kapok ochor gi malo e ngas mar tich. Kata kamano, thoth jotijego ma kaunti ma Migori ma ende kinde margi mar choro gi malo e ngas mar tich ne osechopo koro oyudo fuong'ruok bang' piny owacho ma kaunti ma Migori choro gi malo e ngas mar tich. Wan gi jotich e county government ka maromo 3,400 gi wiye matin
to moseidho ngas mamalo derom 872 kariyo. Maromo jotije 872 ochor male ngas matich kod piny wacho ma kaunti ma Migori. Gino matend jotije kaunti ma Migori wacho ni en okang' makare mokaw kod piny wacho ma kaunti ma Migori. Quite a good number nyocha oseyudo barupe, nitie mamoko be barupe gi nyocha ndik to pok obedo sign. So far nyaka sama wuoyi kodu ni nitie departments ma pok no factor in their promotion nikech ung'eyo ni nyocha timo as per the budget. Ma achiel kuom the department ma pok otimo mage en department ma lands ne pok otimo promotion ma wadwan mondo gi factor in. Another department ma pok no yudo en department mar education kanyo imung'e ni jo ECD be nitiere pok no yudo their promotion. Mar adek ne en department mar finance. Jagoro mar ruok ma jotijego mag piny wacho ma kaunti ma Migori Silvan Saraja wacho ne gidwaro mondo koro piny wacho ma kaunti ma Migori oketo kenge man jatich moramora ma kinde mare ma chore malo e ngas ma tich ochopo koro time wang' sa. Ng'ata mosegik the requirement minimum ma 3 years owinjo miye promotion ma koponi county government ok omiye promotion modhi to 6 years owinjo koro miye 2 increment. Neno jomoko mane ose stagnate for a long time no mi promotion nyadiriyo omigi 2 job group ahead. Karibu ji te matiye public service mane wayudo ne due for promotion. To mane wanyalo promote gi sechego en namba ma wacho cha kaluwore gi kwan to kaluwore go kapu mane nitiere. To bende wa balance nikech ok wanyal dhiro kabisa ni ji te obed promoted. Waweyo budget moro matin mabeyo dwarwake go jomoko manyien. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni e kinde mane gichoro mal jotich e ngas matich ne gineno jotijego ma kinde magi mag dhi e rutaya chiegni kod mago ma osebedo kuom higni mathoth kapok ochor mal e ngas matich koro mi thuolo mokwongo e chenrono mar choro gi mal e ngas matich. Ng'ama osebedo kochung' kamoro achiel kuom kinde malach. Mar ariyo wang'iyo ni to ng'ano mosetiegore momedore ngas machielo mar somo kata mar tiegruok. Then mar adek watemo chwalo mbele jogo ma chiegni retire. Kada meruok no ma jotije kaunti ma Migori wacho ni ten kaunti ma Migori ma otele kod gavana masani Ochile Yako ostimo mathoth ne jotich dwaro margi en jotich mamoko kaka mago mag jopuonj mag nasari bende koro ng'i kod wang' maber. Jowa ma nitiere ECD bo manye kaka inyalo kony. Achiel kuomgi commute allowance mane chimiyo jogogi ne thin kabisa ichulo gi siling 802 which is against the law. Ne wawuoyo gi jogogi mane wasewuoyo kodgi ni pesa ma wadwa ma minimum ma owinjo bed ni miyo ja ECD teacher as a commute allowance owinjo bed 3,000. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aswadhi yumoro machuo kudogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ang'o momiyo kidwa riwo keny? Nikech ok ahero ga nyiri machal kode. Yawa mama, an nyakoni ok ahero kata matin. To an ka aparo gimoro machielo. Thank you. Aduogo erokamano. Kawoni miya dichuo masebedo ka gombo. Adwa ni nyakono opar ni in here moloyo ng'ata ng'ata kae. An adwa noyie kodi ni in kae ng'ama long'o kiriwo kode arus. Wan ji ariyo kae. Ema wang'eyo maber gimomiyo wan ne wayie gi kenyni. To onge ng'ata ng'ata monego fweny wachno, bende in winja? Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *881#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Orwako kendo ni kwa mbele ni riwruoge moko mag ji giwegi koro kwedo paro mar dwaro kit chik aguch omenda mar NGCDF, omenda mar aguch Senate kod mano mar ngaf e katiba. Giwacho ni mano dhi ataro mar chik kendo nyalo mana thiro loch gwenge. Gimedo bende ni chenro mar kawo pach oganda e wi chal ma kamano ne ok otayo makare. Bura haka nowacho Supreme Court no nullify kowacho ni CDF is unconstitutional. To ne giwacho ni CDF is constitutional because o interfere kod gimiluongo ni principle of separation of powers. Nochiwo bunge ko yiere to nego bed ni tije maduong' en loso chike miluongo no legislation. To mar ariyo en chung represent oganda e wach mar oversight. Neno ni sirikal mar executive tiyo gi pesa maber. Proceeding with this amendment will distort the principles of prudence and responsibility in utilization of public funds as enshrined under Article 201 of our Constitution. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo dial *860*418#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Ema wang'eyo maber gimomiyo wan ne wayie gi kenyni. To onge ng'ata ng'ata monego fweny wachno, bende in winja?
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojudo to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Kane jadak moro ma Siaya Francis Otieno dwaro mondo sirikand kaunti ma Siaya ochule $34 million. Otieno manochopo e nyim od buch Senate kawuono ne okone komiti mar Senate ne sirikand Siaya ne omiyo kambi moro orak mar loso ndara, to e kindeno gedo mar ndarano ne gichwe gi ketho nyaka puothe mar niang'. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Nene awuok badhi ofiswa mar apaya Siaya. En twak mopogore kod twak mapile kaluwore kod chike mag od bura madwaro ni mondo wach oswayo to kod wagunda. Kata kamano, kawuono Senet ochuno mondo mi odwar jaloko mar dhok, tok dhok mora mora to mana dholuo. We are just enjoying the Luo and how the interpreter. Nyim komiti od bura mar Senate, jadak ma Siaya Francis Otieno ochopo kod ng'ur kod ni mondo chule pesa maromo $34 million. Are you seeking a commission of 1 million or 1.3 million or 34 million? Give me only one answer. Odwaro mondo miye duoko achiel. Idwaro mondo chuli $1 million, idwaro mondo chuli 1.3 million, kosi idwaro mondo chuli 34 million. Na goyo ni 34 million. Komia tadhi tiyogo mondo akonyrago. Otieno ywak ni chudono en mar luwo lope, ketho puothe mar tiang' kod mwandu mamoko magi motim kod kontrakta mane omiyo rak mar loso apaya kod 10 county ma Siaya. So what is the 34 million for? 34 million en marang'o? Aketo weche duto te e yotas namba 39 thuolo okoyiena mondo achak some. Francis kata kamano odudore kod wach kokone Senate nene owinjore kod kontrakta no mondo chule $1 million kuom ketho puothe ni mar chudo mar $1 million no nen mar goyo ne kambi mar Chakra Yathalwera e yor anyuola. To estejego bende Francis pod ne odok ne 10 county ma Siaya mondo chako chule ni mar county emane oro kontrakta no mondo mi odonjere kod puothe mar niang' kendo ketho. Take the words of the lawyer and the governor very seriously when they say you are engaged in some kind of fishing expedition. You know, you are all over the place, and the contractor has undertaken to pay. So what is the county government supposed to do? Do you want double payment for the same? Adwaro ni mondo county government gi contractor mondo chula. Wait. Interpreter, please follow the rules we have set for you. Jakom komiti no Eddie Okech kod senators bende dwaro ng'eyo koponi Francis ne oneno kod wang'e e bod mayango wuon orak mane gera paya to marang'o ne oyiero mar dhi piro county kata doko ni ne gisewinjore kod wuon orak. Nimeuliza kama kulikuwa na kibao cha kuashiria ni mradi gani unaendelea katika hilo eneo la ulalamishi.
na ulikuwa ni mradi wa aina gani? Mr. Ainea ema nonyisa ni county government ma Siaya ema oore mondo mi kochule tubro chula mano emomiyo nang'e ni county government ni e wachni. Governor James Orengo to kod kamitino mar Senate biro bedo kod winjruok mar yudo duoko mokwako contractor to kod jang'ur Francis Otieno. We, a public body will only pay for work done that has been certified, inspected, examined, and there are many stages. For example, when you're building a building, when you put up a foundation, at that level you can make a claim, and our people, our engineers would go and certify at that stage whether the proper works have been done, and you will be paid for that work which is done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni mutni ne onene od bura mar county ma Homa Bay bang' kane otam kweth MCAs moko 8 donje od bura no kinyi ma kawuono ka itudogi kod chenro mar dwaro thicho oko e apisi jatend kweth mathoth e od bura no miluongo ni Richard Ogendo. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miwa ler mar wachni. Dhoranga jod bura ma kaunti ma Homa Bay ne olokore kar rakruok e kind kweth ariyo mag rowere kod MCAs 8 mane ng'ur ni olornegi oko kendo tamgi donje e od bura no kinyi ma kawuono ka ichudogi kod chenro mar dwaro thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo. Kweth MCAs go mane omanre gi kweth rowere moko ne otemo yungo dhoranga od bura no mondo ne gidonji thuon bang' kane oselornegi oko gino mane okelo koko bang' moko kuom rowere monjogi kendo darogi e dhoranga od bura no. Ne ochuno MCAs go mondo tom ng'wech mar reso ngimagi bang' ka kweth rowere masiro kweth machielo hewogi kod teko kendo tamo gidonje od bura no mane gidwa donjo gi thuon bang' kane odinnegi oko. Kuom juma achiel mokalo, rumbi osebedo ka fuong'ore e wi paro mar thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo. Kata kamano, Ogendo kod sipika mar od bura no kaachiel kod MCAs bura mane nitie bura no ne onyiero paro makamano ka okoni kwe nitie od bura no kendo oseyo jisiasa mamoko e kaunti no kuom temo kelo koko e od bura no. Chieng' manong'ondo tho nawacho ne ane mane manya mondo jomoko ne gitieko gi gavana. Opo ne ng'ato wuok oko ne odwa biro gore gi assembly, owuoga oko kaka en, owe tiyo gi jomoko, ogol machineries ge obi mondo meji omenyana ka. Jo manyo umiyo pesa go biro ka ji 7 kende kol marach. So majority position mar majority leader ne okabede gi thuon, but members 40 gi nitoka abede nyaka 2027. Kela pachi no mondo jowuoyo maber to kik bi gi weche manono. Pika mar od bura Polycarp Okombo bende ne okwedo rumbi moko ni nitie paro mar thicho oko jatend kweth mathoth no ka okoni mag gweche mag siasa kendo onge paro ma MCA moro amora osetero e apise mar golo e apis jatend kweth mathoth Richard Ogendo. Pok ayudo barua moro amora e ofisa makwayo ni mondo gol majority leader. Koro gik muwinjo kiwacho ni dwa gol majority leader yo gina gik social media onge mosekelo ofisa kata chiel. Magi jo nyithi kiye mar former speaker ma pod ok accept ni weche oselokore. So you want to say that any external forces which wants to interfere with the assembly, we will not allow, we will not condone, we will not, and we will ashame them. With MCAs mana otam donjo od bura no ka otelne gi MCA makanya mwako logi ward David Olo gi nyawadgi makanya duto Apopo Lentana to koro sayo jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo magi wacho ni nyayo mibadhi kotelo maragoko mar sando MCAs kod jotije mag od bura no mani kod paro mopogore kod mare. Giwacho ni wan wathin onge numbers ka onge numbers wanja abiriyo tang'o miyo gitamo no kod assembly nikech kata osiepe gi mad assembly kanyo mosiepe ma jotije no osego kogi mondo gole ogdo mana wuoyo mana omiyo kod dwar ni wadonji mondo wachak process mar wacho ni ogombulu mondo gole to gombulu ken ma okero judge leader MCAs mar ODM e assembly kata genji 43 modong 46 modong aboro ginjo independent out of 46 gi almost 27 osekono dwaro Ogendo ok nyal wuoyo on any matter ka ok penjo ng'ata achiel. Kawuono adwa nyiso ni de wayud thuolo no
to sama wuoyo kod in majority leader would be no longer be the majority leader. Nikech timbe maricho motimo, leadership, corruption and mismanagement. To ka dino take a vote mabo luoro kata in future okang'e wakubiye. MCS go bineno kwa ni onge ng'ama biro umo dhogi kata tamo gidonjo od burano ka giwacho ni lweny mar kelo lokruok kotelo makare od burano gibiro go nyaka giko ka gikone ogindo mondo weyo nying gavana mar kaunti no e weche mag assembly. Sama wene nitie jomosechungi to jomochungi gi gin joma tindo te to gin gi families bende matindo monego bed ni gi take care kendo rango gi. Sani gisewe gi tich kendo osenyisgi ni mondo gidog dala nikech ok ginyal tiyo nikech gi associate gi jomoko magiparo ni dwa golo gi e telo. One we have refused on kwanya bedo choir members. Gimarach to biro wache kaka en and the governor gimanya kinge ogendo nge mala no se lose touch gi members. Gima chande ne nyaka no drag lweny ni mondo idonje mondo ine kaka inyalo protect. Ogindo en ng'ama inyagol nikech wan ema norwake. Ka members ol kode ni dwa gole, igole agola to chak irwako ng'ama chielo. And Jeff, I'm not interested to be a majority leader. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuo kwa dugo twadonjo e mbaka gi Senator Eddie Oketch ma Migori osechopo ka sani wadhi go mbaka e weche mag nek mar Albert Ojwang gi weche moko mathoth bende iye kanyo budget gi siasa gidhi mabor ahinya. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadonjo ne kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendo Modhial mantiere studio kaendi Honorable Eddie Oketch, men senator ma Migori kata muok ratego mane kaka onge Migori kochacha. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Kamano. Kawuono naneno kiwuoyo e Senate gi lit ahinya wach mar Albert Ojwang. To jopiny bende penjo ni un kaka jotelo ang'o musetime ka koro rawera osenegi ma ji to oneno maber ni ma ng'ama onegi e lwet obila. Usekonyo nang'o? Mokwongo Trevor we kaka ng'ama tin akaw thuolo ni mar gone jonyuol Albert mos mang'eny kabisa. Gino prota mo wuoyo kuom joma tindo nikech onge kaka inyalo kaw ng'ato ndalo machon nido ni kane wasomo historia ma Kenya ka ido kane inyalo mak ng'ato to detention without trial tiende ni oteri kama ang'enge oketi ang'enge to okani maonge kaka burabura moro ma moyali ka ndalogo eko ne ok thor nega ji aoyaye. Although nitie tho moko mane waseneno kaka JM Kariuki kane oneg ndalo Moi, ne Moi owacho ni nodhi pinje maoko. Ouko ma Kasarani kane onegi, kosenego Ouko tiwacho ni Ouko ne o commit suicide, onegore en owuon. Chana mana gi gik maneno dala ma South Africa, dala mane wasunge nego jorotenge. Omiyo en gima ok nyal paro ni sel ma kawuono mar polis onego bed ni kidhi e police station kiyudo konyruok to kinya dhi ni ok ter ng'ato e sel ng'ata gimotere ne be ok en kata wach ma waluongo ni criminal charge, en civil issue tiende ni en weche go e kuma ekin ng'ato gi ng'ato, ok en wach mar nek kata mane penal code mar ng'ato nego ng'ato kido no nege e sel mar police. En gima lit to lit ne ng'eny nikech koro wuon mare onyiso ni ma nyathine achiel kende mosethagorego mokungorego ka en kunga gi gine moko ma otiyo mane kware ko puonj owadwa Albert mondo Albert ochop kuma ochopi. Omiyo en lit mang'eny kabisa ma ka wacho ni mos ne jaduong' ok nyaromo, mos ne anyuonde ok nyaromo, mos ne min mare ok nyaromo gi anyuonde te. To masiche nyayudo dhano wachung' kode sama chalo koda ma kendo bomiye support marwa e kuyo ni. To kokalo kuyo ni wajatelo moyier nitie gik moko makoro ok onyal yie Kenya ka. Mane omiyo nadhi e od Senate ma wacho ni nyaka koro wachung weche ma iwacho e Senate ma kawuono mano wan go e order paper marwa mondo wach Albert e yo maratiro. Pile kosenego oganda wa kamagi eki tiyudo kinyisi ni ibo form commission of inquiry. Mane gima lit na kabisa ka seneta wachemo ochung' kawacho ni mondo mi olos inquiry, committee matimo inquiry gi commission of inquiry giketoga tidhi tangni atanga oko kuno kimanyo wach kirundo wach koni gi kocha to onge gimo mawuoke. Koro nawacho ni mondo mi kaber to speaker oyie mokwongo mondo senators owuo wach ni kawuono to kaber chutho to minister no endo mochung' ne weche go e kuma garita mag pacho ka. IG Inspector General mar Police, nitie chairman mar police ma iluongo ni National Police Service Commission, bende nitiere gi ratiro e wach ni endi. Kaso nitiere IPOA, jogo eko mang'iyo timbe mag polise ma dipono ochochore e yo mok ber. Jogi eki teo quality inquiry na kwae Senate ni kaber to jogi eki mondo kel e mbele wa moko kalo wigni mondo giduok penjo ni ang'o motimore ne nyathi ma Albert. Ng'amo nego Albert mondo mi ng'ano endo obed gi responsibility ma nyaka kawne chik kaka twadwaro mondo wadil kode. To kuma maber ne senators ochoko wachno kendo kada choko wachno endo speaker nong'ado bura ni nyaka kiny jogo eko te bie Senate sa dek gi nusu kinyi mondo morak record gi wang'e di chwach ni kanyo. Nitiere joma wacho ni DIG no nego gwe tao nikech nyocha waneno gi kar gi no te DIG ne nitiere, IG ne nitiere, jo IPOA ne nitiere ka giluongo jofwambo gi keyo to giwacho ne jofwambo ni waseriembo jomoko auchiel mosebedo ma iketo ni chalni ne nitiere gi tudruok moro OCS mar police station polise mane nitiere kanyo to nyinge to gichiwo
to gima gichagi lero kendo ni DIG ema ne nigi ng'ur e wach mar Albert Ojwang ni. Un makoro luongo gine gibiro wacho ni ang'o mopogore gi ma ji oseng'eyo sani. Ing'eni duond od Senate mokwongo duond od Senate kata duond od Parliament mae kuma teko te ma japiny nitie. Tiende ni wan katiba marwa ndiko ni teko mar piny ni duto kaka sovereignty power of the people. Mano sovereignty ni wan kaka jo Kenya wan jo piny ma Kenya. Teko wa duto te ni e lwet japiny. To japiny nyalo tiyo gi teko no endo directly kata nyalo miyo teko no endo kuom jogo eko moyiero mondo dhi e od bura. Koro teko mantie Senate ok en teko matin. Teko mantiere e od bura miluongo ni National Assembly ma jopano mano kende Parliament ok en teko matin. Ginyalo ng'ado wach ka ng'ato wach kanyo endo to en wach manigi teko kendo manya kawo ne atua kar chike mag Kenya tie constitution. Gima miyo na wacho nyaka luong jogi ki od bura en ni kiwe jogi oyaye ni wawuowe oko kuyo chonde. Kech chudho gima nago murane kuom rais marwa. En rais marwa dose golo statement ok ni DIG resign. DIG onego beni bedo osemaki moket e sel kuma onego wadwa ni. Mondo mi kata koso kete chon ni ting no ni remand. Remand en kuma iketie kapod winjo case mari. DIG onego beni osemaki nitie remand. Ok ni mondo resign. Ikete remand, koso kete remand to iluwo chik kitero ginde wach e court mondo oler wach ni ndie court kose make. Ok resignation en gima tin. En ngama nani gi wach thon wach gi wadwa ni endi ma jomi wacho onego Albert wacho ni police onego Albert goeko ok gin joma neko ka onge instruction moa kuma duong'. To especially kuma ko wacho ni nen gi ng'ur moro e kinde gi Albert onego be ni en ngama ne kade be ni chik nitie kare. Kade be ni president nyalo chung motegno. Ten ngama ni golo order timako tiketo iye ibro ikesibo yalo wach nendo ka en iye. Nikech maendi njore. Maendi tho mar njore ma ok tho makobono ma ibedo police. Koro mano endo gima kaber to kinya kwa Senate. To oyie ni jogo e kumotelo ne DIG. Request marwa kiny kaka an kaka edi mako kech kiny wakwaye mbele Senate ni ogol order kogo kuom minister nitie kanyo ngama duore DIG en IG chairman mar National Police Service boss iluongo kanyo endo kuom statement mar atere Senate kawuono kasto jatend IPOA boss iluongo kanyo endo gin teko mar luongo mar chiwo chik golo amuri ni DIG mondo make oket iye kama polisi moko pole timo kaachiel gi jogo eko te mano timo tim ni endi nikech ging'e polisi mano ogolo Ojwang dalagi ging'e joma oriembe e Subaru mokele Nairobi ging'e polisi mano nitie station kata gimi wanyengegi to gi mak gi te oket gi iye mokwongo mano koka jabedo nitie ratiro moro nikech the idea mar justice nyaka bed ni romre gi gima ng'ato timo to ma ndio ken gimo ma otim ni accident kata ma njore koro ng'ama janjore konego ng'ato kata kawuono kane ng'ato nego ng'ato gimi biro kaka police timo mokwongo en ni kuongi make ikete iye kokitere court. To IPOA ni to konyo jopiny gang'o nikech nja waneno gi ka gimbe gichung' seche ma koro jotelo go wuoyo gi jofwambo magi e jomo nego beni gitimo ne gi uchunguzi to pod gichak gichung' kodgi go kodgi mbaka be mano gima nyalore ng'amo nego beni ichunguza bichaki uchung' pod ugo en gima kelo wich kuot maduong' kabisa mana mino ko wacho ni chairman mar IPOA Isaac Hassan kiny nyaka appear before Senate. Kendo ma ndio ken gimoro ma en advice en someone mwaluongo e Senate ni nyaka gibi nikech ere kaka bedo ni IPOA onge case magise close e jogo eko duote matimo gik magalagala na jopiny. Ingene nitie case dongere mo wacho ni justice delayed is justice denied. Ka gimoro timore ni kawuono to ng'ato timo ni tim njore moro kata moinyo ng'ati moro kata moinyi ini wuon to case no dwadhi igni 20 igni 30 ka asara mar case do endo isedhi through sani pani wuon Albert dhi asara mar monade chunyi lit mane ma en go ma king'iyo ni ma nyathine achiel nyathine ne gone kware igni 20 mondo puonje odhi school mondo tiek school en lit mar monade kidwa chako delay justice ni ndi timo na investigation to in gi gimi luongo ni yande indicators
indicators ni ya iro moro ntima dum kumoro to iro no ke dum maonge mach ka iro se dum ni ngama ne gin problem gi owadwa ma Ojwang ne en DIG mano iro moromo nyisi kuma mach nitie wuogi imak ngano uwuo kode ka en jela obo nyisi adier to lokruoge ina mage muji kelo kaka jotelo ingeni gimomiyo wacho kama endi owadwa Trevor ene komundo were otho bang' ndalo ariyo kane ntiere iro mane dum kuom jomoko jogo nomaki ok jogo nomaki nikech jogi joma matindo ne gin rech motimo njore matindo kona ne gitimo kona nok gitimo noket gi iye moyaw kes to maendi to nitie direct link gi police, direct link gi OCS Mass Station, direct link gi DIG iro nyisi ni jogo mantiego onge negotiation kanyo. Mano e ngama suspect mokwongo monego Ojwang make ikete iye odhi ondik statement iye okete thenge kiko titijene to kose kete thenge to case chakore ka at least osebedo iye to IG onogono embe ntie kaka weche gi duode nyo wuok ongiso jopiny ni kijana ni notuomo wiye e kor ot Marcel mongiso ji piny ka ji winjo to ka kore timo bero tiwacho ni kijana ni node mogo wiye ngiso ni IG bende no wuondo jopiny en chik mane monego kaw ne kaka jatelo mar police ingene maendi gima nyaka nyisi Trevor nyiso ni ntiere gima IG owacho ni endi nyiso ni ntiere top moro entire police structure masa moro to Ojwang ni ndio miyo nyisi ni nitiere shida moro maduong' e police structure monego be ni loso mano is a discussion monya bedo go bank kwasedo right mar Ojwang ni nikech gima wacho kama endi en waneno kido moro mar mibadhi e police monego be ni ritowa ingeni police gin jomo kaka an educate police en ngama miyo luor nikech kindwa gi jogo eko mantie executive wan kaka jopiny kaso nitie joma nitie executive kata mantiere kuma president nitie gi ministers nitie ka pachwa moro balo kichik police en law enforcer en ngano endo mamiyo chik go ikonya luora tiro koro ka mibadhi moko wuok e police ka endi magala achiel kuom gimino no wacho ne en mibadhi en ni wacho gimoka adier kata nitie gimiro pando mano mibadhi kidhi sani endi e polise magwa ma ni e kor ndara nido ka samoro jam nitie kumoro to police kwa i pesa mondo mimie pesa moro nikech mibadhi nitiere iye nitie kunde moko ma Trevor adhi ka to polise moko nyisi kana ni jaduong' an maracha onge chak miya siling 500 mondo kimie 500 no endo en ma ogul mama manigi mach ogoni nyaka chonge piny mogoni ero kamano manyiso ni nitiere reform monego beni timore in the entire police structure tachiel kuom reform no endo en ng'iyo gik moko ariyo kuom police achiel kuom gi en mental health tariyo kuom gi en wach no endo mar chudo maber minyalo mi police mondo mi giwe compromise wach no endo mar insecurity inyalo paro ni 1996 kisomo history mar 1996 1997 nyaka 2000 police ne chamo siling 2,000 in fact doken police kende nen police ibe nyaka rank maito president na chama 2,000 kano gik manwadhi yiero manogolo loch Moi 2003 2004 ido ka police ne chamo siling 4,000 ikaw bunde imiyo ngato bunde timie teko matiyo gi bunde no marito ngima jopiny timie 4,000 kane Kibaki odonjo 2003 2004 Kibaki nobiro chik moro anda apanda logo eko ngamaro gi IG masani ne Edwin Nyaseda Edwin Nyaseda gi Kibaki nobiro gi chik moro niya police mondo mi okiko compromise tije kaka noko IG ne compromise tije no endo nyaka chul police kiwango no endo manyalo miyo kiko timbe maundu e bedo police no negi medo salary mar police by 110%. Negi gole 4,000 magidhi 8,000 gidire iwinjo samwa wuoye kodi ni endi Trevor ng'eny polise magwa mano menyisi niya ok no mini sigu bede kind jopiny gi police
kata kind police gi joma nitiere executive. Onego bed ni police bedo diere mondo enforce the law, obed gosiep gi jopiny duto mondo mi okel ratiro. Sani endi police an kama ber mogik iyudo ka gi an between 18,000 gi 28,000. 18,000 to 28,000. Mane ma police chama Kenya ka. To police nikech en civil servant en bende iyudo ka ochamo pesa no endo to en gi loans tagalany to en be en dhano, en gi nyithindo, en gi jomo puonjo gi jikala gi. Kosa mano timore Trevor, iyudo ka police salary ma police dwa dhi dala gi siling 7,000 5,000. Mano 5,000 ndo chulo go ot, odwa puonjo go nyathi, odwa chiemo, to odwa timo gire mo achiel ari adek. Koro wawe police chakre piny nyaka malo e lwet njore. Gibedo jonjore mok nyal konyo. Mane momiyo ka nunga mondo wach budget nyaka koro president marwa chak ng'iyo niya reforms mage minya tim both directly and indirectly. Indirectly tende niya en gigo eko ma en gi teko monya timo makatibo miye kaka koro medo sara ne jopuonj, medo sara ne police, medo sara ne civil servants mondo gibed motegno ki gi compromise service. Kech police and service, Teacher Service Commission and service, jopuonj watimo service ne jowa. King'iyo public service te kuboga ming'iyo jogo eko nying girumo gi service. Onego bed ni gi serve jopiny ok gi compromise tijgi. Moso nitie another bigger issue ka mama no bogo mbaka ne bang'e. To kapo bogo mbaka no justice for joy nyaka bed served. Gi joma are directly culpable. To kore wach ni achiel kuom winjruok manun godo un kaka jo ODM gi sirikal. Kamano. Nen ni ratiro mar ojende nyaka riti. Sani korero mak ng'ato monegi. Nyiso ni winjruok uni okethore koso nikech Godfrey Osotsi ma bena jatelo mar ODM achiel kuom gi nowacho ni bang' gima kamane koro giketho winjruok mane wan go. Ma koro ketho winjruok mar broad based chuth koso en wach mane mudite. Adiri mantie ni ne kane ODM obedo piny gi UDA ne gibedo piny ma gigolo points apart. Achiel kuom point apart go eko en putting an end kata tieko weche go eko mag nek mag aoyaye ma itieli lisasi kata nek mora machal nade e lwet ogul mama. Koro mano endo achiel kuom gigo eko manya kwa wach ni weche parka achiel di endi osekethore. Nikech mind is the worst form of murder manya timore ni e Kenya ka. To pokaneno ka ODM ogolo statement official. Angeni Osotsi no wuoyo kendo gimere ma nikech an mana kelo gini ndie e od bura mar Senate. Koro no wuoyo kaka senator ko contribute wach ni endi. Of course en deputy party leader mar ODM. To geno mna Jakom Raila Amolo Odinga bende osewuoyo wach no. Jakom Raila Amolo Odinga bende osewuoyo wach no endo. Kaka Jakom Raila Amolo Odinga prime minister. To kendo ko kwero wach no endo kabisa. To geno na en niya party biro golo official position. Official position mar party e wach ni endi poko wuok. Tangene odhi wuok to the address ni kindwa gi jo Kenya Kwanza. Kaluwore gi mkataba manwa keto to gi wach makoro kethore matin ni achiel kuom weche apar manwa timo cha ere kumochomo kaka jo ODM. Mano official statement bo wuok kuom ODM. Kuom ODM wuon. Jo kednera techo ganda kata activists. Yes. To wacho ni mae ndiye gimomiyo koro jatend piny Kenya masani onego bed mana one term. Kik chak nuoye. Wacho ni unuyiego koso dani. Ingeni president gimana go mbona no ka president otimo samwa wuoyeni en ni president nyaka wuog oko ma wuoye wach ni motegno. Tok ni kech ni kata ni kech koro gino mako police kende. Kain president mar Kenya ka ng'ata achiel otho achiel no endo ng'eny malo tho ma jo Kenya duto. To koro kotho e lwet police en gino endo makoch ok en gino mayot nikech kan ndalo mane Obama ne en president dala mar America nalo moko do ka samoro ji moko ochiko otiel gi magina to otiel gi magina ok e lwet police e lwet jonjore. Tibedo ko Obama wuok ma wuoyo wachno nango nikech tho
mar ng'ata e oganda wa e yo mora mora, especially ka en yono endo ma owuok e laps mar arita kata nyap mora mora mowuok e arita, en gino endo ma directly dhi gi president. Nikech gik matimore en ni president en ng'ano endo momi girede pala mar rito ngima dhano, to gi pala no endo mar rito mwandu dhano. Koro miyo e ber ka president address wach ni endi, kata kobedo ni wuok mana ei police kacha ne police motimo makosa, e ber ka duond president owinji. Kendo an gi geno ni president owinjo ka jotelo wuoyo, wajotend bunge ne wachako wuoyo nyoro kana nitie Kisii, na dhi timo oversight Kisii, lakini na oro statement mara ne team wa mano bedo mane milo telo negi Milo Gesa ma en whip marwa korka National Assembly koja chande, jaduong' Nyikal ma en chairman marwa mar duol ne ntiere kanyo endo gi jotelo mamoko e wagolo statement. To nitie jotelo moko ma bende osegolo statement kuno opogore. To tho marwa ni endi adwa kwedo wach moro ni ya ni en mana agenda mar UDA kana ni en agenda mar jo ODM. Kaja Kenya otho e lwet masira mar ogul mama kata e nyawo mar arita ma Kenya, koda ne wantiere e broad base, koda ne waonge, nyako concern ji duto, nyako concern party matindo madalawa pacho ka mar Kenya ka, bed ni na Kenya machon masani iluongo ni People's Liberation Party, bed ni in Wiper, bed ni in Safina masa moro onge ji e parliament, ka in party mora ma Kenya ka magi banyaka concern mane mino ka statements mosene no ka nyaka ne owadwa ma Albert Nindi, statements mosene no ko wuok e Kenya ka endi wasano ka jolemo duto te osegolo statement, both jo Islam ka achiel kod jo Kristo. En gino endo mok ng'ine ni an ja party makama ni gino endo mar sirkal en kono endo, en gimo concern wa duto ma okwanyal tolerate any kind of this kind of deaths ne jo amoga moro. Okay. Adwa ni kuro wachaka nodonje weche mag siasa matin to gi budget bende matin. Nikech kuro wadhi no kaka ponono ni jogo kobiro kaka luongo gino. Tango ma dhi timore kapok woloro wach mar nek mar Albert. Wan gi teko ma demand ni odhi omak gi okelgi kumwantie. Nikech wacho ni kinye monego gibiye. Senator kwayo Senator Salmon ni minister kano gi statement ma tero mana senator so discuss ka wuono ma speak ogado minister Kipchumba Murkomen nyaka kiny donje od senate, IG mar police nyaka kiny bi, chairman mar IPOA nyaka kiny bi, to gi chairman mar National Police Service nyaka kiny bede od bura. Okay. Mondo warak record gi mondo ng'eni adiech wach ng'amonego, kendo wadwa make sure ni ng'amonego Ojwang onyiswa ni en ng'ama kama mokawne atua. Wach mag investigations madhi koni gi kocha ma ji nego ji mang'eny osewito jogi Trevor gino ken tugo. Achiel kuom senators mon ge od bura miluongo ni Tabitha Kirochi do yathino nege Kenya kae motim ne investigation nyaka wuono pok oyudo duoko igni madhi abich bang' kosenegi nyathini. Kata mana wach mar mjumbe manjo negi jaduong' Ong'ondo Were, mana mjumbe wa pok oyudo duoko. Baby Pendo nonegi igni mokalo podi go mbaka e court. Ang'eni gini weche mane court ok nomera wuoye, but gi sani pok oyudo duoko. Mago delayed justice. Owadwa ma Brian manjo negi ka Kenya KWS police ni kode pok oyudo duoko. Koro nyaka koro gikuma koro oganda nyaka yud koro teko e od bura. Nikech kiwa oganda kendgi ni koro ida mondo giru teko e streets, extreme thing yati moro street kunendo ma koro jite o lose pain. To mane gimo kwadwa momi wan kaka jo od bura wakawo patik ni ka gin jogo e kadiri moero Kenya. Kendo ngi diri mo ngeni tich magitiyo nyaka osara no endo ma Albert ncha igolo suru mar Albert chulo gi osara nikech wuon Albert kodhi e kware no endo nitie kaka ing'ado osuru, to osuru ne machulo Murkomen ma en CS mar weche mag arita ma pacho ka, osuru ne machulo IG, osuru ne machulo jo IPOA, osuru ne machulo jo National Police Service Commission. Koro chuno
ni ka iluoro ng'ano endo mondo gi tich ma osuru ma japiny to kinya gibi od bura to gibi od bura obo kawo patik kaka senate through any means possible mondo wakel gi od bura. Okay. Wadonjo weche mag budget gi siasa koro. Nyoro nan gi jaduong' Mbadi, ne en waziri mar treasury. To napenje penjo moro achiel ni budget ma higa ni en budget mar $4.2. To nitiere rem mar bilion 876 mano rem bang' ka gisechoko usuru madhi $2.2 kama. Kaka in kaka jatelo king'iyo budget wani, wadak moloyo kar nyalowa koso ang'o matimore Kenya ka? Kata seche mine ot kigo kwano to kigo kwano gi pesa miongego ni ang'adhi kwayo pesa ni kama igo kwano kaluwore gi pesa ma in go mondo ing'e ni mae gima nyalo timo, mae gima ok anyal timo. To serikal to pile go budget gi pesa maonge. Wadak moloyo kar nyalowa kaka jo Kenya. Kapok wadak moloyo kar nyalowa, Trevor, en ni be wan gi capacity no endo mar choko pesa gi mwandu e Kenya ka endi madimi wariemb ekonomi marwa. Adiri mantie niya wanyalo nikech kane Kibaki odonjo mara Raila otiyo gi Kibaki e sirikand barwa bar, jogi eki notiyo matek magi make sure ni e Kenya ka wachoko usuru marwa 95% of usuru marwa fund 95% by budget marwa kata malo proportion ga beach mar budget marwa Kenya mangima ai pachuka ne wakaw mana atamaladi abiche man wakwayo ko oko e yore mag ola mawuok oko. Sani endi ola mawuoye dhi mana 70 atamalo 70. 70% wadakaw ka gin gope mwakaw oko gi chiri mag bengi ma Kenya ka. Kanyo nitie shida. To shida no endo ok inyal lose kapok ing'e ni tiende akanye. An kaka Edi mako kech mabendo osomo weche mag uchumi, mosomo weche mag pesa. An gadi ni weche weko kuonde ariyo. Kapok ing'iyo kaka iloso budget no endo midhi kwa pesa oko. Shida mokwongo mwango Kenya ka en shida no endo ma jo procurement. E sirikal duto gik mine timo sirikal ka endi gi duto. Shida mo wango en ni joge ko maptimo procurement e sirikal medo nengo gik moko gimiluongo ni inflation. Gichoro bech gik moko malo e yo ma ok ni e chiro. Kaka gisechoro bech gik malo timo procurement to koro miyo sirikal bedo gi burden mapek. Mako chuno sirikal nyaka budget tibang'o dhi malo. Kichido ka kalam kamono go ng'iyo kalam siling 5 kata siling 10 idwa ng'iyo siling 100. King'iyo kalembe gi eki milion 1 mano endo seche budget di malo. Koro the first thing monego be ni sirikal masani ng'iyo kata mana na expect ni jaduong' Mbadi kech no ore kanyo ka jo ODM kaka expert. Gima kongo ng'iyo en niya idwa deal gi jo procurement gi nang'o mondo igeng' weche mag medo pesa kadhima male sirikal. No wacho no kenge te dhi mbui miluongo ni e-procurement. E-procurement is just one part. Chakre dwe mar 7. Apenji. Okoni gik moko te dhi peti. E-procurement nyaingo rieko mar dhano moseng'iyo gi wach mag medo pesa madhi malo. Mano nyalo geng'o kuonde moko to nyalo geng'o mana 10%. Kuongi timo assessment ngima jogi e kite deal code gi jogo e kuma nigi mibadhi, igole mibadhi itero itote dala. Mani ma Kibaki bero timo. Mar ariyo en KRA. KRA en kume ichoke pesa kabira ng'o. Kabira agulu mar sirikal ne. E KRA kanyo endo nitiere jogo e kuma ko choko pesa to chupe aguch sirikal. To ndijo moko bende geng'o jogo e kuma migolo osuru. Ido golo osuru ka indi ma onego beni golo gratiro mar milion 100 tinyisi ni 100 milion moro 20 mondo koro aweni milion 80. Ng'at munyisi kamano no endo eno bedo millionaire e odiochieng' achiel. Lakini sirikal to lose milion 100. Koro sirikal ko lose milion 100 ni sirikal ko chako ng'iyo bathe koni gi koni adhi kanya achom kanye. Koro wach mar bidhiero mako achom kanya niendi emodhi kwago pesa kande oko. Ok bi wai bedo gi budget makare ka ok idil gik moko ariyogo. To kata mana county wanene gigo. E counties magwa. Mibadhi mar choko pesa ses mag county. Ichoka oyaye gi lwedo kama endi Trevor waneno gigi e counties magwa.
ichoke gi lweto kama endi ng'ama choko revenue to mango wacho ni dhi Aguch County miluongo ni CRF emang ne dhi to modong iba labada kore kama endi mango ringo lal tiyo ni county unge pesa koro gik moko ariyo go eko ka budget policy statement mari oko address kaka minister to onge gimitimo kech budget ma next year pod bo dhi mana yangowa bod dhi mana 5 trillion tidwa mondo ikaw trillion achiel nikech pok gima kethore gieki mogik e wach budget no endo en ni ntingo deficit ma emiwuoye rem mar bilion 176 rem ni biro kaluwore ni ya dwaro ma sirikal nigo mag timo tijene nyaka koro sirikal bende ng'iye ni ya adwa ng'ado expenses maga kanye kata pesa matiyo ga sirikal kase deal gi jo procurement tase deal gi jogo eko mag jo carry an kaka sirikal kuonde mage matiyo gi pesa moko winjo be na tiyo go gich deficit control no endo emono mo the first priority okonego be ni ka in gi deficit to gimi kuonge timo en ni radhi olo pesa iko ng'iyo ni ya deficit man go ni endi ben deficit mochomoyo kana ng'iyo nyona ng'iyo to akugi mbadi kabisa no miya nindo modeko to ber na kech nang'iyo to akmane ngo kibra koya chande gima no kagedo kum waziri mara mambadi en ni ya deficit ni wuok kanye no wacho ni moko gidhi kwayo Kenya ka moko be gidhi wacho no dhi kwayo kumo dhi kwayo to ng'i kendo dhi kwayo Kenya ka marom gi mokwayo oko tingini kwayo pesa Kenya ka endi be nego wala mapacho ka pesa mi kwa pesa bengi magwa maloko mapacho ka endi bengi okoro ng'iyo ni ka gimiyo sirikal namba 1 gen sirikal ok nya rumo koro pesa gibo yudo namba 2 sirikal gimiyo gi interest mamalo koro gidaro ni ya kar dhi miyo mama mboga moro ola to ami sirikal kar dhi miyo wala mora migoyo Nairobi Makalda Kanyarwanda Dalawa Masiaya Ramunde jogago wala go ikuduto te ok yami pesa gi bengi nikech sirikal piem kodwe pesa ni dongere lungu ni crowding out koro kamo dhi yude to onge problem ke onge kumo dhi yude lakini onyiswa ni ya deficit ni en marango mondo kanya kaka wan bon jo betri wan jo lony kuonde go eko wabro konyi kinyiso ni ya deficit pesa ma deficit ni endi en wakawe specifically mondo tim kode ma gima koro wan kaka jo Kenya wacho ni ya kama hiki miti mo gi pesa bidhi olo kani endi e budget mari kaka serikal ma ok priority wa duoke chien kama mondo rom kama to ko kiwacho kumidhi spende to kuro ena olo idhi kethe kendo gi jo procurement olo idhi kethe kendo gi jo matie sirikal kasi miyo jo piny burden sawa koro kata koponi ok ikaw osuru kuom gi mang'eny ni dhi olo pesa ni oko timiyo oganda mabiro ndalo mabiro nyithindo mabiro ndalo mabiro imiyo gi burden mok gibinyalo to kata mana punda masani miyo ni punda machoka japiny makoro sani koro tiyo ne sirikal matek ne be imiyo tich matek gi sani nikech gimiyo tich matek gi sani en ni ka idhi olo pesa mamiye burden to sama pesa no ndok dhi development kata ko dhi development be ikwalo gi jo procurement ok duogo return on investment chutho kidhi olo pesa ok no meni olo pesa ni dhi chamo kata mana e odi kidhi olo pesa e odi ni ya aolo pesa kawuono anadenyo agombo wiu wadha ng'iewo go wiu wacham akauno mnyo kagombo omena kaf akauno gombo ringo wadha olo ng'ama kama ok dichul pesa no pesa iolo ka idhi loso go development projects moko mondo mi development projects go eko ema dhi chulo pesa cha kech kikawe ti chame ok ni chule koro gopeni bedo mana mang'eny ma pile na gowi kaso gik ma koro ok sustainable kaso koro gik ma koro joloka go eko kuma idhi ole no endo blacklist ni in credit mari rach koro ginya oli to kya timo kod gi ohala lakini kami this expenditure be important kaka sani endi da nyalo advice sirikal masani align ane budget ni gi shida ma jo piny nigo sani endi gima inyo jo Kenya ahinya en ni ofuko mag jogo eko ma tiyo e yo mora ma tiyo tich moko matino tindogi onge pesa
Koro kopo ni gitine sirikal kata sirikal mago mag county. Mane mino kwa gore mondo county pesa trillion mambadi wacho kande omi county billion 400 kod 65. Gimiyo wacho mind yen ma. Sama edi mako kech tiyo ne sirikal kata Trevor Ombeja tiyo ne sirikal to ichule siling 30,000 to ng'ama odich oda mondo odhi tich gokinyi oduog godhiambo odhi kawo ng'ato kaka maid mare ondiko chama 2,000 moro pesa nendo wuotho ei waka ipoge ne ji koro gi sani jaduong' badi de bed ni wiye kwanyo kaka wiye kwanyo kano dhi kaya chande gitama ne mondo budget gi ni endi gikwong gi solve the basic need mag jogo eko pesa madhi income mag jopiny gine ka budget nendo dwa mondo konjie managing income ma japiny obede motegno kendo mojiore kendo malong'o kaluwore gi kwenyo mancha sirikal ochako kwanyo go pesa e ofuko ji mag SHA mag housing levy gik makamago gine agro balance mondo mi pesa magitiyo go mokwongo okwongo buttress gi kizungu bado nge kizungu mawacho mar buttressing okwongo buttress income mag jogo eko matiyo e middle class ma wakaendi mondo pesa odhiye ne jopiny pesa madhi ne jopiny no endo odhi luorore mondo mi osuru obed maber e Kenya kapok idhi kwecho oko to kokawo pesa ni endi to dhi ukete e gik moko mag development ma samoro en development maonge agenda ma ang' idhi to mibadhi modonje tikawe tichame malamlam to odhi olal kamano endo udhi bedo gi shida nikech jopiny dhi bedo ni gionge pesa ofuko sama gionge pesa ofuko no endo to imbe project oko tim to iyo mondo chudi bende to pesa ok luorre e economy marwa shida dhi bedo maduong' kabisa. Na wuogi mbadi no nyoro to nowacho ni nitiere weche moko achiel ariyo adek ma gitemo timo mar loso kaka uchumi miwacho na achiel kuom gin padiem pesa michulo balang' michulo joma tiyo ne sirikal koro ok dhi ng'ado usuru chakre 10,000 kadhi mbele nyocha ing'ade ken 2,000 koro chakre ogole 2,000 nyaka 10,000 mano mokwongo machielo en pes jodongo ne gimedo gi bilion moko madhi kata 3-4 kama endi machielo bende ne giwacho ni pes retire bende koro ok dhi ng'adi to kata kamano pod nitiere rowere mane penjo ni tang'o mane iye ka endi mar rowere to nitiere kaka waseneno chenro ma jo siasa achiel ariyo adek timo mar dhi to miyo rowere pesa moko ma gitiyogo kata inicho nene kitime Migori mae yo kende minyalo kony godo jende gi koso nitiere yo machielo tinyalo time nyaka karang'o saba neno ga koro mayo wawang'o ing'eni program no endo mar dhi timo arambe ne rowere jomoko time mopogore opogore nitie jomoko matime makawo gik moko to dhi miyo rowere ang'iewo ni pong moro ka diregi ang'iewo ni gima kama fraya mar tedo chips chande mago jomago siasa an chenro man go Migori en chenro mokwongo bedo go jo boda boda kaka ng'ama olony akwongo atimo gimiluongo ni pilot ine niya kidwa gero orofa tikwongo igero nyaodi mo matin kama ji ne kaka ochung' makoth chwe chiri chwe opon chwe to odno ok ogore piny kasi chak idhi gero ot mo maduong' moinge matin kokidhi orofa kana bedo Migori nakwongo bedo gi Josuna West makonoge ni pachu nitie kanye gima ng'amudwa timo kwasesomore paro gima gidwa timo magingo gi teko mar timo tijisoge ni maa to okane ka en gi paro molony ka wang'iyo uchumi ma Kenya chal lakini ma nigi paro molony gima nafwenyo en ni joge wago eko nigo rundo mo magin go matin iwinjo ola mo magin go e gi matin ideas mane kelo te moko dwa ng'iewo land moko dwa loso udi moko dwa ng'iewo mtoka moko dwa ng'iewo pickup to gigo eko te nanyisogi ni gikno notimo go eko nitie gi management ma nyaka bedi nitie gi lony ma nyaka bedi king'iewo pickup kawuono management nyaka bedi modhiro go pesa go eko ma bokelo nu koko e kind wegu kudhi ng'iewo lo kino ka chieng' uti gi lono mulosi kaunda lo mang'eny ko gimutim idea mar kungo ni e maber ka usechako nu kungo siling 55 tuoloru kendo siling 55 iu kendo ka gimonya konyo ugo en ni wamany ka kwa buga ng'owa aguchu mar kungo no mondo kar olwok siling 50 to all siling 50 kata 100,000 nikech ang'e ni boda boda kudhi kawo to uchulo siling 40,000 mondo mi kawo boda boda mondo kokichul mos kidhi yolo siling 40,000 ni e grubi moki sanori kumoro to bedo ni mayot ang'owa
bodaboda chande to oluorore mondo ji te oyudi. Koro nitie moko ma programs mabeyo minyalo tim to nitie moko migo kisiasa. Migo kisiasa gi eki to wakwede nikech migo kisiasa go eko ok dhi e real issue mar japiny. Koro kamwa mondo Mbadi okete pesa katieko. En ng'iyo ni projects mage ma kata groups mage ma yudhe gi nitiere makonyogi to gi kama ikete pesa manyamiyo giyud gigo eko. Achiel kuom gi gima negowacho ni Hustler Fund manitie program mar sirikandni. Ng'eni Hustler Fund chaka ni chiwe ne ok otim ni assessment malong'o mong'e ni chiwe odhi kanye. Koro Hustler Fund iyudo ka samoro o fund recurrent expense kata pesa mitiyogo pile pile e riembo ohala kar mondo mi o fund assets mag jogo eko matimo ohala matindo. Kigero ne miyo mantie chiro ma uso wewo, igero ne kibanda mare ma use wewo, tikonye moloyo kimiye ni odhi ocham pesa ni endi ka otigo yo moro kaso boduoko bang'e. Koro gi channel e gigo eko manyakonyo matindo e wechego eko manyamiyo ohandgi ogurre. Alright, erokamano ahinya kuom seche gi Senator Eddie Oketch, men Senator ma Migori. Erokamano ahinya. Kiny wane ka jogo biro chopo e od Senate mondo owinj ane penjo mubiro penjo gi kiny mondo wang'e kaka waluwo chenro mar tho mar Albert Ojwang'. Mane kama wawe chenro mar duol kidieny mar ariyo en budget gi siasa gi weche mathoth mosebedo katimore pacho ka endi saa adek e wang'e chap to koro George Bati Daddy Cool biro biro ka anto kaka pile nyinga Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakwar guok ochap pesa wanere bang'e in michap pesa kendi kaundi to wako mara pesa. Erokamano.